Kenya koro geto chako chenro mar jiwo chenro mag komo nyuol e pacho ka ma ok giyudo sir kowuok kuom riwruoge ma ok mag piny owacho kochopo higa mar 2026 mane oyangi kinde tiegruok mar lony e weche mag komo nyuol manobagi e boma ma Nairobi. Kaka Judith Omondi lero, e counties duto 12 ma yudo sir e chenro ma oyangi kaka Desip, Migori kod Homa Bay otelo kod kwan mamalo mag nyiri mantiere e kind higni 20 matiyo kod chenro mag komo nyuol. Kaluwore kod lipod piny owacho, kwan mar ji matiyo kod chenro mar komo nyuol osemedore e 46% e higa mar 2018 nyaka 57 sani. Kata kamano, ma ok tin ne mine 300,000 pod wito ngimagi ka giyach kata ka ginyuol, ka e kwan ni to 1.4 gin tho ma inyalo geng' ka oti kod chenro mar komo nyuol. Kaka achiel kuom yore mag jiwo komo nyuol, riwruoge mopogore opogore ne oromo e boma ma Nairobi e bwo riwruok achiel mar Delivering Equitable and Sustainable Increase in Family Planning Desip. Ka emano yangore ni Kenya winjo bed ni chako nyiewo yedhe mag komo nyuol kendgi giwegi chakre higa mar 2026 ma ok giyudo sir moro amora. I know we have committed to ensure that by 2026 Kenya fully funds its family planning program. I know we're not there yet, but we have been promised by our National Treasury and our Minister of MOH, Minister of Health, that by 2026, latest, will be in a position at least to support the family planning program. E counties machendo mar Desip timore, Migori kod Homa Bay otelo kod kwan mamalo mar nyiri manie kind higni 20 matiyo kod chenro mag komo nyuol. Sani ka wang'iyo record mawa as at last year, wan ne waserich nyithindo mane yudo services ne wan gi around 1,350 mago ma waserich directly modhi for the services. Kech every time sakasa dwe ka dwe watimo gimiluongo ni outreaches, targeted outreaches. Wagolo jothieth dhi e facility, wadhi mobilize to gibiro koda ne joma tindo wuotho oluoro wuotho mabor mondo gidhi for these services. Our goal is to have zero unmet need for family planning and also reduce teenage pregnancy within Oimore Bay County. Ka pisa mag riwruoge mane ochopo ka to koni mondo mi Kenya chop dwarogi mar universal health coverage, komo nyuol nyaka ketie lai manyime. So we are also riding on the universal healthcare coverage agenda that seeks to provide healthcare services for all. And we are saying that there's no family planning, there's no universal healthcare coverage without family planning. Therefore, even community health promoters, as they move from house to house, as they go to communities in areas with the flooding disaster, engaging community health promoters who have been educated on family planning to increase awareness and to communicate and to educate community members with the goal of helping them to be fully informed so that they can make better health choices. Judith Omondi, Ramogi TV.